Big Four agenda. So Big Four agenda ne nitiere UHC no as kuom magine ne Big Four agenda no ero. Koro ne kinyalo paro ne gichako gini eri gi Kisumu, Isiolo, Nyeri to gi Machakos ka ne gitimo godo mpango no ero mondo gine kaka ginyalo tere e Kenya te. To kapok ne gigik kanyo makoro ne ginyalo roll gini eri mondo dhi e Kenya te, ne korona biro higa mar 2020. Koro ka korona biro to jotich mag thieth ne thin. To korona bende ne ok wang'eyo kaka ne dhi bedo. Ma niwacho ni economies mag pinje te nodhi e recess. Koro ne piny owacho mar Uhuru Kenyatta no ogolo chik mondo ondik ji e tije mag orak mondo kony piny Kenya gore gi lwenj mar korona. Koro nondik jotich 8,500 ma 8,500 gi noting'o jotich mopogore opogore nikech kanyo mar thieth wan migeuni mopogore opogore. Ibiro yudo ka nitiere jok miluongo ni nurses, jok miluongo ni dakteche go eko, jok miluongo ni clinical officers, to gi wan kaka wan jo laboratory officers, wan joma pimo ji e lab. Koro nodhi kamanero to kane jogieri ne owuro golo chik ma kamanero, jowa mag jo UHC gi nonego bed ni indiko gi Public Service Commission nikech ne en chal ka gima ne Ker Uhuru ne dwa konyo governors. To kaka in bende ing'e kaka governors wa chal, ne gichako mana lweny gi kanyo ka giwacho ni gin independent mondo wegi gi ndik jogi eki. Koro no wayudo ndiko tien ji diriyo. Ne nitie jok manondik gi Public Service Commission to nitie jok manondik gi County Public Service Boards. But